Nyakora Ramogi machegni kendo e TWAK mabene wantie godhiambo makawuono ka watwa koda Florence ma wantie ge studio kaka achiel koda Felisters mantie studio wa ma Kisumo. Florence rachielo kuom mond liete mabende osekale chiedh nade mathoth mana kaka obiro lero no wantiere bede koda Felisters county kata studio ma Kisumo mabende en achiel kuom joked ne ratiro ma mond liete ang na migi thuolo mar mondo migi fulda wachako koda Florence machegni. Hero kamano. Iluonga ni Florence Otuma. Dano nindo 2008. Antiere gi nyithindo 4 university, 2 onego bed ni dhi college to pok odhi nikech chan mar pesa. Koro asebedo mapek abiriyo moro pod nitiere primary. Koro pek maneno mogik en maduong' moloyo te en mar fees to kaka gwanyalo konyore kodgi. Kidong kendi to tich betek. Adoni manangadi matin gi kanyo mondo adhi county wa Kisumo kata studio ma Kisumo mondo wang'ere gi wendo mondi kapok wadhi nyime. Achiel kachiel Felisters oimore kendo machiegni e studio ka iwinja makare tinyalo mana fulo rinwa mar mondo mi wadhi nyime gi TWAK ni. Erokamano Simpro sawinji maler. An nyinga en Felisters Otuma. To nyinga mong'ere en Feli Nyakisa kata mi Nyatingli. An ng'ano makedo ratiro mag mond liete e Manyata A sub location, Kondele location and part of Manyata B. Erokamano nya Felisters kuom chopo studio makawuono mondo wi TWAK wi yore mag kedo ne ratiro mar mond liete. Florence chako mana nyiso wa moko kuma chiedh nade. Gine chiedh nade magima isekaloe kuom thuolo machalo kamano to ere kama samoro iyude konyruok? Ani CD teacher, atimo diploma lakini pok ondika gi serikal. Koro ondika gandi school mar private. Eka kachul nego nyithindo go fee to seche moko ayudo basari to seche te. Koro antiere group moro mar support widows and orphaned people. Wachako machiegni lakini wawuok e counties te matin. Koro mabet piny waneno ka challenges ma widows kale chalre. Koro wakwayo wabet piny, wakwayo government, wadwa ni serikal otimnwa achiel adek moko kaka nyalo somo. Kapok idhi e ote mar serikal, wacho ni gina chiedh nade kinyalo wacho moko kuom ng'ikruok ma ukale kaka jodak kendgi kendo joutegi nosenindo. Kachak gi jok modak e town, kaka ginyalo chulo ute ma gidake tek ka ng'ato onge gi tich basto tich ka ng'ato onge go tiyo, basto kaka ginyalo chulo ne nyithindo fees, kaka ginyalo nyiewo ne nyithindo chiemo, lewni, kaka health care, samoro nyathi to tionge gi pesa koro tich bedo matek. Basto modak dala samoro relatives kata ka yudo kata ne rembo mine matiere dala kata imuko utegi. Koro samoro kanga jaudi osetho semo kidong kendi onge kuminyalo ng'aminyalo ringo migori ire. Imana da penji ni to bende nitiere weche mag yuoche samoro dwane mondo mi mwandu mano dong mar nyathigi mondo be gikaw be isekale akweda mora mora kowuok kuom wede kata jogweng' ma samoro nyalo keti mabor kaluwore ni ne chiliel. Anto pod lakini jok mantiere gore group moko sekale, moko semalo gikgi, moko dong ma onge gimora mora. Iwacho ni untiere koda group. Gina ogire kata yore magi ma ukonyoru kopogre koda yero ma umanyo go omenda oko. Gin yore magi ma bende utiyo godo kama untieno e yor konyruok. We save 200 per week, alafu 100 bete savings, alafu 100 bamio with a chiel every week. Ang'ogire kene mutimo kopogre koda wach mar omenda. Counseling. Ntere samoro nyalo organize alafu mentor biro counsel widows. Erokamano nyado ni mondo wadhi achiel kachiel wadok e studio ma Kisumo kama Felisters nitiere mar mondo mi olero nikech Felisters wach maduong' ma samoro yudo ni samoro ng'ato ka osewe kaka chiliel to midhiero luore to gima duong' ma bende ng'enyne timore en ni ok ong'eyo ni oringo dhi kuom ng'awa. Gin achiedh nade ma bende iseromo godo e kinde ma bende itemo jiwo joma mine to ere yor konyruok ma chiliel nyalo ringe sama tabu nure? Sama tabu luwo chiliel mokwongo wapuonjo ga joma mine ni mokwongo giringo kuom Nyasaye. Kech Nyasaye ema nyalo gik moko duto. Emomiyo chiliel onego bed ni bete kanisa kama jadolo nitie manyalo miye yo maler.
Mar ariyo wan gi doho manyalo konyo joma mine ka gin gi wach moro amora machando gi e kit ngimagi, nikech joma mine gi once sama chuo gi osetho gibedo ga ikwedo gi ga kabisa gi anyuola kata gi jok modak machiegni kodgi, to mae timre ga sana sana nikech mwandu, nikech gineno samoro isedong' gi mwandu to mwandu nen mar ng'at manotho cha, koro gidwaro mwandu no. Mar ariyo nitiere migepe mopogre opogre matinde konyo mond liete, giringo to gidhi kuro timiyo gi kata mana lawyers manyalo konyo gi ka gin gi wach moro mathago gi, to sana sana Cyprus gini timre ga mana kilaro lowo, nikech yudo kar kano ka erigo chi liel sana sana e culture ka erigo chi liel ok mi ratiro mondo on kata lowo, yudo ka lobni mae iriembe lobni koro oonge makao, koro nitiere kuonde ma wa direct ga joma mine gi to dhi to yudo konyruok. Achiel kuom gi en Kelin osebedo ka konyo kabisa mond liete man Manyata e sub location kod Manyata B mo e wach mar lowo, kech gimi giga nyaka lawyers makonyo gi. Felisters mana gi kanyo mana do penj nikech makapok idhi mabor e kar wach mar lowo kanyo wang'eyo maber ni e thoth gwenge kata dala lope gin ng'eny gin lope mag kwaro, kendo iyudo ka thothne samoro title deed in kaka ng'ama miyo manobiro e dalano samoro ok inyal yudo e yo mayot. Kinde mathoth en paro mane muchiwo ne mine kata miyo ma pod nigi jaode to samoro lo nitiere mar mondo mi ponono ni jaode onindo to nyalo neno kaka otimore mondo mi ywaruok e wi lowo mag kwere kik med chocho ngima mine kata jogo miweyo gi joutgi. Okay, joma mine gi atemo ga puonjo gi niya, nitiere gima iluongo ni will ma jaode nyalo ndiko will ni lobni kapo notho to lobni ng'ama miyo nyalo dongo, nikech will no tindike ka nitiere nyaka witness maneno gima dhi mbele. To mar ariyo apart from lo mar anyuola no, nikech lo mar anyuola gin ga gik ma yware kabisa, an kaka Felisters anyalo advise chi liel ni ka chuore pok onindo ma Nyasaye omigi kata omenda moro ma ginyalo go kata nyiewo lo, ginyiew lo, then title deed oket kuom ng'ama dichuogni, then next of kin obed ng'ama mama. Kosetim kamano to ywarruok mar lo ok nyal bede, nikech lop anyuola ni bedo gi ywarruok ni awinji maber awinji nikech ing'e ni joma mine inyiso ga ni in ni bira to onge lo mani birogo. Koro to avoid all this wajo advice ga joma mine ni sama jaodi onyiewo lo title deed mondo ndike nyinge then ibed next of kin. Erokamano Felisters. To Florence owacho ka ni achiedh nade maduong' ma en go mabede samoro joma gin go e riwruok kaloe mond liete en ting' mar nyithindo ahinya e yo mar school fees, e yo mar pidho nyithindo gi, e yo mar konyruok mapile. Kami betie bende nitiere riwruoge ma owuok oko mar jolo mond liete e yor konyo gi e ting' mar nyithindo. Riwruoge to nitiere but okine ka riwruoge gi to sana mondo idonje riwruoge gi ok ang'e gima timre ga malong'o ahinya, nikech iyudo kidwa keti e channel moro marabora ma onge kata kinyalo donjo e riwruogni. Lakini Cyprus adwa miyi example marwa kaka ananya Anglican alemo St. Luke's Anglican Manyata. To karwa kacha wan gi mond liete ma wajakonyo ga, wan gi gimoro ni MCDC. To MCDC ni konyo mond liete to konyo nyithind kiye kotelnwa gi Vicar in charge mar St. Luke's Parish, Canon Dr. Zephania Kore Omolo. Kendo nyithind kiye gi yudo ratiro kendo ikawo gi to gisomo nyaka kama ginyalo gike. Mane en achiel. Mar ariyo, wan nyaka gi group moro mar mond liete mane waloso recently pok obudho ahinya, to en e bwo Manyata B Social Justice Center, e bwo convener miluongo ni Samson Onditi.
iluonge ni mond ruoth mantie kuoyo dispensary kacha. Koro kaka jo social justice be konyo giga e achiel ariyo adek kama ginyalo. Ka nitiere opportunity moro to wakawo nyithindo gi to watero gi e school kata ichulo nigi fees matin mwanyalo yudo. To machielo to be wajiwo mond liete gi bo many matin to wabende wamany matin. Erokamano nya Felista waduoge studio kae Florence. Penjo maduong' osebedo ni odiochieng' mar mond liete. Onego bed ni oriwo mond liete kaachiel koda chuo liete. Ka ji ywak ni tang'o mond miyo chuo ok onywande ye. Penjo na en to riwruok ma un godo mar mond liete. Bende untiere koda jokanyo magin joma chuo. To achiedh nade magi kaloe. Chalo gi maru koso mekgi to pogore. Riwruok mantiere wantiere gi widowers, lakini ng'eni chuo gitemo pando gidwa nyisore. Lakini gin be ginen kaka ginyalo rito nyithindo, especially ko bane nyithindo matindo. Ka en ng'adi chuo en kende ng'eni rito nyathi tek. Mane magi kale, lakini moko be makolo onge gi yuto maber. To gikala kala the same problem min kala. Ungi kwan maro madimar joma chuo. Nyalo beta 10. Joma mine? Joma mine it's like 65. Erokamano adwa ni mondo adhi ir Felisters mondo lerna ni to ng'ikruok ni kanye kata nyalo bedo ni joma chuo ok dew e kinde ma koro imanyo yore mag konyo kata mag dewo mond liete. Ang'o momiyo kinde mathoth gin mana mond liete to gin kony mage mabende Felisters chuo mowe gi nyithindo kata chuo liete dwaro e kinde makoro gidago ngima kendgi gi nyithindo kata kendgi? Erokamano Simpros, ing'eni joluo wacho ga ni onge chuor liel. Nang'o? Ng'ama dichuo, ing'eni joma chuo thothne ka ng'ama miyo osenindo to githoro ga kepo mapiyo. Koro emomiyo gik moko mang'eny mabiro kata e society ok migi ga. But an kaka Felisters aneno ni chuo liete be onego bed ni konyo. Nikech yudo ka chuor liel di odong' ka samoro koti tich moro malong'o, odong' gi nyithindo monego bed ni chiemo, nyithindo onego bed ni school, samoro ken ng'at modak e town kaka wan e town ni, ot be onego bed no chulo. Koro an aneno ni onego bed ni wakonyo nyaka chuo liete. In fact, Simpros, nyocha waseparo ni mondo wa include chuo liete e grubwa ni. Koro watemo timo recruitment sani mondo wabed inclusive, wakonygi wabed gi moro achiel. Nikech kojwangi ahinya temiyuda ka chuor liel bende koro owe nyithindo gi nyithindo thagore. But ka waketo gi kamoro achiel mwabedo kamoro achiel to gifeel gibende at least ohergi kata gibedo considered. Erokamano to kama intiere no bende nitiere kony moro ang'eyo ni kopogore koda wach mar basari mabende samoro wacho ni mar nyithi kiye to samoro nyaka jogo ma nigi nyalo samoro yudo bende nitiere kata county kata sirikal yo ma sirikal yuorogo mond liete. Sirikal nitiere kaka yoro mond liete e basari. Ok anyal gine nikech sami chiwo basari ok ng'iga ni okay, imiyo ga jite basari, but Kisumu Central waka erigo thothne kichiwo basari tikuongo imiga mond liete nikech okina kikelo ga mond liete ikelo ga death certificate. Koro sami kelo death certificate mar jaodi at least imiyi ginene first priority. Erokamano waduogo e studio kaeri Florence. Kopogore koda basari bende iparo ni nitiere yo ma odwaro mar mondo mi piny owacho omed jologo mond liete kod nyithi kiye? Nitiere. Kaka marwen support widows and orphan group wabedo piny asto wawinjo ni wakwayo sirikal mondo olos chike manyalo konyo ratiro mar mond liete gi nyithi kiye. Mar ariyo wakwayo ni sirikal kane nyalo losonwa widows empowerment kiti mochung' ne nyithi liete mondo pesa no bedabira mar widows and orphans kende. Nikech sani nitiere widows enterprise fund, lakini mano ka nyathi kich widow monde dhi monde yude imany to kinyal yudo mondo bedo matek. Koro nadwaro dane ma obedabira especially for widows and orphans
mano nyalo miyo nyithindo widows ma nitiere widows moko mag gin talented matimo kata saloon mag gin saloonist, moko tailors, moko bedo train kapa ECD teachers. Koro ma ECD teachers wakwayo government ginyalo bedo employed by the government. To saloonist, tailors ba inyalo hol pesa ka kosemiwa pesa ni nwa plan mar keto wezesha wajane funds. Koro widows wagi waolo at least 100,000 to cater for the needs of maybe fee, rent, businesses. Mondo mikikuwa kwesa nikech most widows kata relatives koro oknyal konya enya. Kineno ni kata kigusi mgineno mane dwa kwayogi. Lakini kanitire gima keti busy miyudo godo kaka inyalo konyori godo nyithindo like okinyal bedo gi tich matek. Rokamano Felisters bendi paro ni kopogore koda basari nitiere jol ma piny owacho nego wuog oko mar mondo miyo sir chuo liete kaachiel koda mon liete ahinya e ting' mar nyithindo kopogore koda gima itimo sani. Erokamano Cyprus, aneno ni sirikal onego oketnwa gimoro, for example ginene Uwezo Fund otengnwa gimoro matin specifically mar mond liete gi nyithind kiye. Wabed gi evidence mar death certificate to prove this for transparency. Mondo at least kiko bed inclusive nikech ing'eni mae Kenya to konyuandwa gi jomamoko to thoth mond liete kata gi chuo liete gi ok yud garatiro. Iyudo ka ng'at moko nego bed ni benefit e gimoro ene mo benefit moloyo kata mana chiliel kata nyathi kich kata chuor liel. Koro ana kwayo sirikal mondo otenga agulu moro mar mond liete gi chuor liete mondo at least ngima obed ni gima yot. Machielo Cyprus akwayo sirikal NHIF kinyalo ng'adni gi diere kar mondo gichul siling 500 to gichul kata siling 200 nikech yudo ka mond liete gi to gichuo liete gi thoth gi ok ti gina jok mago amar eka ne kaka nyalo konyre. Koro aneno kata kor ka NHIF ka erigo oduokni gi piny and then opportunities kabiro. An kaka Felisters agombo kabisa ni sama imiyo ji opportunities to kuonge gi mond liete gi chuor liete nikech at times many times gibedo denied opportunities gi nikech ngama fight gi from above onge and with the corruption ma wantiere go. Erokamano ahinya Felisters kawatieko adwa mana ni monde iket wach ni kanyo mogik ahinya motenore koda dang'ni mar paro mabende samoro biro ne mond liete ka ok ging'eyo. Ang'eyo ni nitiere nembni ma ji ok ong'eyo kata nembni mag simu mag ong'we yamo ma samoro ng'ato nyalo manyo konyruok mokwongo kod kaka ginyalo tudore koda riwruoge miwacho manitiere kaunti ma Kisumo koda tok kaunti no mondo kapok giyudo kata kony e yor omenda to ginyalo yudo konyruok e wi dang'ni mar paro. Felisters ok ang'eyo ka iwinja. Awinji Cyprus, awinji. Akwayi mondo wadongi dakika machuok kende mondo mimiwa wach ni mogik ahinya to ahinya wi kaka mond liete nyalo kedo gi dang'ni mar paro mabiro to ka gisewito jodgi kaachiel koda lai machuok mapiyo kata nemnigo maginyalo chopo e kinde magidwa resruok mokwongo mar mondo migine ka gikedo koda dang'ni mar paro. Mokwongo mondo mond liete otiek paro akwayo ni mondo gidonje migepe mopogre gilos grube. Ing'eni sama in busy ka pachi ni busy tionge time mar idle mind kata paro moro mang'eny iongego. Koro akwayo mond liete gi chuo liete giloso grube to i grube gi gitimo gik moko mopogre manyalo migi omenda. Kik wadepend kabisa ni mondo miya wanyalo donje pur, wanyalo pidho gwen, wanyalo twang'o lewni, wanyalo twang'o mat, gik ma mond liete gi chuo liete nyalo timo ng'eny for empowerment. Mar ariyo wanyalo donjo kata e grube to watimo hola e kindwa wawegi mondo wating're malo wan wawegi. To mogik Cyprus moloyo te to wamak Nyasaye gi lwetwa ariyo nikech Nyasaye manyalo gik moko duto. Kwadhi mwamako Nyasaye kwadonje kanisa mwamako Nyasaye to Nyasaye biro ting'owa malo.
Erokamana nya Florence, erokamana Felisters pole, erokamana nya kuoma ote makende kedero kamano kuom chopo e studio ne wach sa adwani mondo watika gi kanyo ka wakaw wach mogi kowuok kuom Florence. Achalo wacho matin kuom nyithindo mantiere university na kwayo sirikal mondo ombek tol mar zero fee balance mamono nyithindo ma ok nyal to gi nyithindo ma orphans ok tim ga penj kech ok ginyal chulo fee te. Alafu gi feeding program akwayo sirikal mondo kete schools mag public nyithindo moko kaka gichieme ute gi onge kodhi school be kech nyathi modenyo kode winj gi panja puonje. Koro mogik nakwayo widows mondo kan grube magintiere gibed active kantiere savings gi participate alafu ginyalo yudo hola to government moloyo mogik government mondo konyo mondo wayud kaka wanyalo ting'o widows malo gi orphans. Erokamana nya Florence, erokamana nya kuom chopo nyakora Ramogi adwani mondo wang'ad twak mana gi kanyo kabede ne watwa kod Florence kaachiel kod Felisters e wi odiochieng' mar Dhialo mond liete kaachiel kod achiedh nade magikale gi yorego mabende mond liete kaachiel kod chuo liete nyalo tiyo godo mar mondo magidagi e yo makare kata tok wito joutegi. Kao kamano gi kanyo wayue matin kik idhi mabor pod waduogi weche mathoth.